Moko kuom MCAs mag od bura mar kaunti ma Migori okwedo koko mag siasa ma ndio neno e kaunti no juma mokalo e kind gavana Ochilo Ayako kod jaod bura ma Suna West Peter Masara ka koro giseyo jaod bura ma Suna West kuom nyiso achaya ne gavana ma Migori. Jo Juma nigi ler mar wachni. Koko masis manene reliel e sub-county ma Suna West ka achiel ko bomba Migori. Koko mani owuok kind gavana Ochilo Ayako kod jaod ma Suna West Peter Masara pod merido seyo ka okumo gande kaunti ma Migori. Jopiny noyierowa gi tije monego watinegi. Wa represent wakel pachgi, wang'i kaka pesa gitiyo, kendo walos chike manyalo tayo piny. To nokoliero mondo wakel lweny. Gimotimore ndalo adek mokalo e liete ariyo mosetimore Suna West ok wanyal yie. Yo matimore sani ni taparo ni ok ber. Daher mondo akwa jo siasa wetewa, jotelo moyier gi jopiny. The county assembly, we want to say that we are really not happy about that and want to condemn it strongly and with the strongest desires that we have, that we must live in peace and ensure that we give governor and the government time to execute its development agenda. Mokum MCA county ma Migori ka hotel negi kod MCA no makaletho masakungo wachni tulo maneno ne jo mokalo ne okelo jiwok ne oganda mathoth ka achiel kod lal ne jowala e bomba Migori. We've had two incidences happening within Migori town, within Orubaragana ward, where fights have escalated into Migori town, and the business community have been greatly affected. Giwachne koko ni mano wuok e county ma Migori koro nyiso picha marach ne county ma Migori. We've also had instances whereby even on Friday somebody was seriously slashed and hacked with pangas. En gima ber ni gavana kowuok ne dhiye kuma chal kaka chiro ma en tich manomiye ni mondo losnu chiro un jo biashara. To ng'ato nyalo wuok from somewhere to threaten gavana nyise ni ok inyal biro e chiro ni. Gavana bo wacha ang'o ka time ochopo mano nego bed ni koro osiemo ge mano timo to sama no nego wawuog oko mondo wawach ni government omi a conducive environment mar discharging their duty mondo kik ng'ato wach ni ng'ato no fail. Ng'ato ka ng'ato bed gi time mar tiyo tije. Ana e jatelo maduong' kisiasa moloyo jotelo te. Ma ko chunge liel ni mondo miye microphone no luong jotelo moko kata Ruto kabiro ga ka ineno ka Ruto chunge wi gari to kawo ga microphone to Ruto ema luongo ga ji to ji wuoyo. Pok aneno ng'amo ka okidimo go Ruto. So gima notimore Suna West ma ka mi governor microphone to chak goe gi kite ok wanyal yie. Maneno ya kutoa cheche za kudararishana mbele ya wananchi ambao wametuchagua ni jambo ambalo tunajiaibisha sisi wenyewe. MCAs gonjo telo duto moyier nyaka koro timna tijegi mane oyiergi e apises mane oyiergi go nyaka chieng' kinde mar campaign chopi higa mar 2027. Kitu ningeomba viongozi especially wale ambao wanatafuta ugavana katika kaunti hii ambao huenda wengine wao ni wabunge wetu hapa ya kwamba ni pole pole tu, tusikuwa na haraka mingi, tunatumia vijana wetu vibaya. Vijana wetu wanapigana hapa nje na wetu wanakufa. Kwa machelo jowale chimo Migori bende koro kwedo koko ma siasa wanenore e bomba Migori juma mokalo ka giwacho ni gido lal mopogore opogore e kinde koko no. Bende ko machelo giseyo jotelo bende koro osewuoko masemogi ni mondo koro gichul osuru ne 10 county ma Migori ka giwacho yore mag dongruok mopogore opogore ma bende gidwaro koro nyalo mana chopo kare ka gigolo osuru. Kaka jochiro onge gima mono wajuogo. Koro wakwedo wach mawuok e dhog jaod bura ni mondo gik mowacho go kiko kele chichwa ka. Wakudwaro siasa man gi kue. Tumekopa pesa ya kufanya biashara. Tunalipa kodi za nyumba. Sisi kama ni mambo ya maandamano pale na pale, tutafanyaje? George Juma, Ramogi TV, Migori.